LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, Nyakuramugi, a very quick one. Luanga numari na shumari chino jamu mbele chini mina mbele meyoko and kaka and mind kaka pile poden LTN Luo Trending Nation kubamo pandi inyenyo elela. Nitiere wach mabende sani ni e kom mar LTN osebedi kikelo nago gi ji mang'eny, and I want to give a solution once and for all. Maka ng'ato koro chako kale to nyiso ni en mananga mok winj wach makata malaike madebi miye advice to podo kodhi timo gima malaika dwaro. Adwa na wachi kaka jaluo Trending Nation mong'eyo gik matimore piny luo sana sana industry wa marajawa kaendi, mondo mi ka in ng'ama nyalo winjo, ka in upcoming kata stabilized artist, you know what to do. Maendi en gima osebedo kamako wasani mang'eny sana. Sana gin upcoming moero gimwa luongo ni shortcut. And adwa wuoyo gin ariyo, adwa na wacha achiel, mar ariyo adhi wache video ma next. Mokwongo en cost of production. Upcoming artist madwaro reduce cost mar production mondo yud kako dhi mbele mapiyo. En gi pesa matin to dwa pesa mang'eny. Magi e gik ma osetieko msani e yo mane. Achiel, kiwinjo ka producer Orlando ni gitimo promotion, sana sana producer moseng'ere mung'eyogo, mano red alert. Mano red alert. Ang'o miya wacho ni red alert? Producers do not golo promotion ni gidwa ni gipromotu. Itimo promotion e yore mopogore opogore, but nitiere yo moro ma is dangerous ma ung'eyo to ukia ni ukia. En mane? En sama producer dwaro gimwaluongo ni quick money. Wachane ni kanyo ni quick money. Quick money tiende ni an kaka dhano, an gi dwaro na nitie pesa moro madwaro abruptly maduong'. En pesa moro maduong' tadware mapiyo. To an gi gigena mag tich. Koro atiyo gi gigena mag tich gi mondo mi ayud pesa cha. Iwinjo? Tiende ni en kata kane an gi kameras ga, tanyalo kawo kamera tadhi amiyo ng'ato takoye ni miya 200,000 abiro duogo ni katieko. Koro producers are so lucky ni ka gidwaro pesa mapiyo to what do they do? Gigolo gimwaluongo ni promotion. We akwongo achak gi promotion mokwongo ma healthy. Nitie promotion moro ma producer adwa ni studio ne ong'ere, kaka Okinyo Kanyalego nigi Drift Empire. Okinyo ng'eyo production to sebedo kotiye kuonde ji, e computers mag ji, mashinde ji. Koro ji pok ong'eyo kare, omiyo nyalo golo promotion ni an atimo thum 3,500. Iluongo ni Drift Empire. Ne ng'ata ma kia Okinyo Kanyalego nyalo manyo Drift Empire. Okinyo Kanyalego dwa nong'ere, like odwa ni kare no ogurre, omiyo luongo ji mang'eny okwongo ne kanyo. Koro itimo ni thum gi bei matin mondo us kare kanyo. Mano is a healthy game. Iwinjo? Nikech ong'e maber ni koponi to luongo to kotimonu to dhi lando ni kare nyicha ok tim ne ji. Koro unu timonu kendo itimoni piyo sana. An aparo kadhi Okinyo Kanyalego luongo ni Drift Empire, notim na thum gi ndalo achiel makawo. And several artists mosebedo kadhi kanyo be kona the same thing. Mani luongo ni, mano be promotion. Odwa no land go kanyo. Wan gusiepa moro luongo ni Kola Production. Kola Production e cho en Kabiria. Ne jok mong'e Ngong Road kidhi the other side.
satellites that area. Ineno wan gi ng'ato kanyo iluongo ni Kolo. Koro en gi studio iluongo ni Kola Production matime kata thum masani gine. Jogo ne gin gi mondgi to pod gichodo negi jochodo joga tim kamano. Thumno sindi ng'ano ne en gi buoye to chako lokogo. Many thumno iluonge ni Sindi. Ondike in bracket no iluonge ni Mtandao in bracket Sindi. It's a nice song motimna gi Kola Production. Kola dwano ng'ere omiyo komario dhi to bro temo piyo mondo ogine. Mana achiel. Ariyo en midwa boost godo studio. Tiende ni studio ni nose ng'ere lakini ochalo kagima odhi piny kaka Wiko Jakabunde kata oloko location. Awiko Jakabunde ndalo moko ne ni Kwambao. Koro nodhi oloko en sani kar Greenspan ka. Iwinjo. Koro nyalo reduce mondo ji obi ochako luongo joma kanyo. Iwinjo. Mano is a healthy. Then wan gi ma producer dwaro quick money. Kanye ma pesa wasani lale. Msani by the way, unge ngima producer kakodak. Producer odak ka fisherman. You know fisherman. Usedhi kajolupo. Wasani mang'eny odak ka fisherman. Wasani mang'eny, leave alone producers. Wasani mang'eny. Ang'o miya wacho ni gidak ka fisherman? Gidak ka jolupo. Jalupo en ng'ama ong'e ni kiny kodhi e nam to dhi chako oyudo. Mane machando wasani mang'eny. Nyaka jower. Iyuda. Koro gimo mineno ka ng'ata struggle dwano bed jawer. Nikech gi believe ni ka in kacha to pesa biro. Omiyo ging'e ni juma ka juma nyaka ibed gi show. Koro iyudo ka wasani mang'eny okoji panga nikech next week ne gichak bed gi show. That is the same thing that is happening to our producers. Gidak ka fishermen. Sama tich ng'eny. No, king'iyo lifestyle mar producers ma ose chako kwanyo. Pog gi kwanyo. Gichako kwanyo. Look at the life they live. Yeah. Iyudo ka ng'ato koro odwano bede gi gari moro monyalo ole fuel. Koyudo siepne moro man gi mtoka minya ole fuel. Dala gi mano nyalo dhi gi around 3,000. Koro chune ni nyako dabu. Kich the least minyalo kete gari kidhi like Nyanza wa en around 6,000. So kana idho Otange kata idho ena coach nadhi tiyo gi around 3,000 monda chop dala. But nikech kora dhi gi gari koro budgeta nyaka range to 6 around 6,000. You get my point? 6,000 no. Mano thum ng'ata chiel mane wacho ni promotion be samoro nukete 3,000. Tiende ni iyudo. So jok mabiro studio ke yudo ni ng'ani odhi kata yodala utieko pesa te. Kasto biro to golo kata gimoro dala kanyo ne nkech production en ang'o en mana microphone mating'one to gi ilongo nang'o gi sound card gi kata ka laptop. Yeah, koro kadwa ting'o CPU and everything. Ating'o laptop taketo Cubase 5 e takao microphone gi sound card taketo kumoro promotion. Euro to jodala ringo ni recording pesa di 4,500 kata recording pesa di 3,000. Ji dwa record. Kumbuka ni studio be pok nodonga ka onge thum ng'ato monego timne mixing. Thumbe to ni studio double but ang'o mi mako timne gi mixing osecham. Koro idwa pesa manyien. Euro producer sama tich ng'eny ma ji no dhi ne studio. Koro olor simu, olor dot, itimo mixing mana kachiel tiduoge nendo. Gibedo ga gi pressure makoro ochak live session ka pesa koro onge. Koro ing'ama dwa shortcut moneno ka producer moro golo ni gimoro miluongo ni offer penjri ane
Ma ng'ama ong'ere koso ng'ama dwa nong'ere? Ong'ama oloko location madwa ni ji odhi kare. Ang'o mademi Omari mosebedo stable e production wach ni okay, main aim mar msani paroga ni nitiere ng'at manyalo nindo to wacho ni we akonye wasani mekwa aduok negi bei chien, emomiyo uywak e inbox na. Omari Thumba olewo ka Jeff, Omari Thumba olewo ka Kido, Omari Thumba olewo ka Chris, Omari Thumba olewo Koture, Omari kola otamre miya thum, Omari awiko jagabunde ba koro kiedo Omari di kasaye. Get it from me. Yae fuwo. Okoni ni promotion. Yae fuwo ng'ano dwa pesani. Ng'ano dwa pesani. En mani ok gigol ga pay bill ni yawa. Nitie kaka adich gi pesa moro support auru. Koro nikech in meke neno gimonde kene offer tiringe ka guok itiyo kodi. Mane momiyo ineno kinyalo go nyaka simu. Like tia negi pachi. Igo simu, offer no seket 3,500 to podi nyalo go simu. Ni baba an geto, tiko ni tono hingo ready, bigo. Ti record duondi tidhi. Bang'e kange dwaro thum tang'o mitimoni, imigo ka en ro, omera we kasa, gima be na miye promotion. Like seriously, wek fuwo. Many pesa tim production. Jok mineno keto offer go. Podi biro yuak. Ibro yudo ka cheap is expensive. I have a lot of artists that are complaining in my inbox, including those people that are coming from home. Ng'ato we sirikei mosebedo kotimogo production okrach ahero mondi change producer. Ahero mondi change producer. I have msani maya Migori County. Ose chame gi ji ariyo mosiepe na te. Owuok ni oyudo ka ken ogolo offer Kisumo. Okaw transport. Ochoko nyaka wasani moko. Gidhi go Kisumo. Iya Migori. Calculate transport. Gigik medhe temo te. Pesa no ken pesa production. Kasto kidwa ng'e ni jaluo. Odhi oyudo gima yakore ni offer gol pesa di, offer gol 5,000, ira golo 20, adwa thumbe 4. Offer gol pesa di, offer gol 4,000, ira keto adwa thumbe 8. Kasto an Omari, man very innocent, you didn't call me, you are in my inbox crying that Luo producers are mistreating you people. Like upcoming artists to be mistreated. No, you are mistreating yourself. That is when you'll realize that cheap is expensive. Cheap is expensive. Los pesani uogi ng'ato gol thum achiel maber. Chaki uogi ng'ato gol video. Kata mana visualizer. Step by step, you'll reach somewhere. Sani kipenjo upcoming artist, ibo yudo ni thumbe achiel ni ka Kido, kata ariyo, kata adek, nikech no dhi offer. Kido ne dwaro quick money. Moro leo kawiko jakabunde, thumbe adek kata ariyo. Awiko ne dwaro quick money, pok omiye. Moro leo ka Jeff ne dwaro quick money. Moro leo ka Sauti Rumba. And king'iyo thumbe gi te, upcoming bro koni ni en gi thumbe molo apar. To segolo manadi. Mabende ne producer miye kage dhao. Mokone ni dhina Komari no. Ipani Komari no tango. You know? Something that you could avoid. So, e mind ni, kate e pinyi kendi, in gi thumbe moro migoyo ma pinyiru. But real ma jo piny nyalo neno en achiel marach. You see how that thing has costed you? And sometimes you're coming all the way from the village, you know, and sometimes you have been supported by a friend of yours that maybe
you are on his neck every day, every now and then, calling yawa miauru support, adwa dhi golo thum, ma ng'ato kaw 10,000 ne momiyi, and then iwacho ni bas 10,000 ni nikech ogol offer mar 3,500, adwa dhi agol thumbe adi. Ng'acha to nomiyi thum gine mar ng'ato achiel, idhi gol ne thum, kasi idhi golo thumbe adek tachiel iwero ng'ano, to modong' iwero love munuoyogo. Ya kusenuoyo ma koro tamore ogore noma, koro ibire LTN ywak. So kapok ubire LTN to B maka ng'ano chamo pesa ni B maka inyalo biro gi video B, abro mi platform, but before you come learn this. Iwacho ni geng'o ber molo thiedho, producers dwaro quick money. A moment that they've seen ni gin gi mbi moro matin e mbui, gichako manyo quick money. Yeah, that is why most of them chwe nikech ichamo pesa unono to kumutero gi be onge, because gelo large Wood Phoebe was doing the same. They learned it from it, and negiwachino okay mai mtindo kamane kaka getime, and you have nothing to do about it, because when you people are sending money, there is nothing like contract musign kumora mora. Ioro ne pesa kaka dang ior ne mari mokutero cash, and so koridore matek ionge kata evidence. Ng'ato dwoki quick money to wuondore ni ati ni opromoti how, in which way? Kasto imbi walk all the way from Kadem ibiro Nairobi, itiyo gi transport koro go kidwa ng'e ni 4 go transport biro gidok mano pesa di, ok inya tiyo gi less than 6,000 e transport, sawa, plus 4 mar promotion mono mino 10,000. Pok igolo thum moro maber ma quality kumoro ifuwo, ya iwuok koru idhi Kisumu ni promotion, igolo thumbe di promotion, ya ng'ano record ni thumbe ni album, ani na golo offer album. You people know what album is. Ting'e jedi momiye mar album no, to kachiel ema ng'ato pod bandhe nyaka kuni into album omiyi wen ifuwo. Yeah. And so my advice to any artist outside there, jok ma tiyoga maber kumora mora en ng'ama average, ng'ama piny ok nya tiyo ni maber, ng'ama malo ok nya tiyo ni maber. Joma tiyo maber in average, check kata mane performance. Jok maniga kili ma stable maber gin jo C and above. Jadi apana, ja A apana. Ja A mineno ni riekno kata mane class puonju chande nango, nikech all feel like okay, there is this thing mipuonji psychology. I don't know kata jomoko timo psychology pole, but ambi kura lero ni matin gi manatimo. Owach ni ng'amo fuwo mogik gi ng'amo riek magik e class gibedo treated as special. Kaki treat ng'amo fuwo e class mi cheko bugiche e kako ngo beni treat ng'ama genius. Gain special. Jomotimo education will tell you ni jogo special. Ng'at ma is okay en ng'ama average, enemy yeti page we ng'ausi tieko tingo ba tichuane to the, but ng'ama riek ng'ama genius eni nyalo puonju to ng'iye nyaki kon wewe bindiko chalo ng'ama fuwo magiko kwinjre ni nyaki wewe bindiko the same. Omiyo joma nyalo konyi e life gin joma average, ok ja A, ok ja B plus, ja A plus, ja A, ja A minus, wana A minus
wana a B minus ka maybe B minus ka B gi C. Mano ng'ama average life. Ng'ano can make a very good teacher, a very good pastor, a very good, a very good doctor. Koro ang'o mabiro na average? Wan gi producers moko ma average ma jok machalo kaka maybe Chris Muziki be ng'eni sani nikech thumbe ne ose trend motimo gi Elisha Kiburi chako donjone, embe ochako dhi e level cha, owuok e average. But nitiere ng'ama average production ka to time tich maber, ineno. We look for those people, let them do you a good job, then look for somebody that can promote your song. You'll appreciate. I saw this example with Amiso Thwango ne dhiga ka Wood Phoebe, to Wood Phoebe noko value so much momiyo thumbe ne bedo ka Wood Phoebe mang'eny sana. And then Amiso Thwango so potential kum Kido Jaugana. By then Kido Jaugana was just a mere producer, a small guy that was beginning but was having passion, and was having a lot of strength. And then what happened? Mizu Thwango trusted this guy and wacheni bwana wati. Mizu Thwango no hit, and it showed. Jok moko machalo Wood Phoebe ni kari ng'ato nyalo hit ok mana kuomgi. Negi golo thumbe mamit, album mamit from Kido. Then Kido chako koro level ne ochako the kaka ji borore kumoro ko winjo jothum ge borore kumoro dichiel, and then Kido ochopo kuma koro chopi chaendo. So you people can still do it with Okinyo Kanyalego. Kokinyo chako mako mowuok ma pride make cha wachako kao average people, and ng'ato kochopo malo kacha moduogo realize ni ma jogo weya to chako bedo humbled. You see the likes of Musa Jakadala is a very humble guy. Tok ni ne en humble ga kamano. Nitie ndalo ma Musa Jakadala ne okinya kata chopo ire, ne okinya wuoyo kodi, ne okinya bonjo kodi. The days marera remo ka enda no pengo to Jakadala pengo to enda loro nikech Jakadala koro mako. And you see kaka penyo the ma Jakadala land gik moko. Sani Jakadala is very humble. This thing is also happening with producers, it is also happening with the MCs, it's also happening with any other person in life. And so this is my advice ne ng'ata onge producers man gi nyota mabiro mi hit. Tije ng'ato nitiere producers matiyo godo makata nang'eni ng'ane to poko tegno, then nitie mose tegno. En mana ne wan kaka artist ni ka thum moro Kido golo thum kawuono moro hit, ochako bodho golo ne ng'ato moro hit, we aringe ka Kido ka. And so ji te dhi pongo ka Kido to Kido koro onge kata gi time ma otim go mixing, ineno. Then ka gima kamano setimore tiwinjo ka ng'ato wacho ni kia wan koro wewa shida en in. Ang'o mamoni ka ng'ato seringo kumari, ing'e maber ni sano kumari opong'. Ochalo kaka chon mono watindo ma yudo ka ng'ato pache thick, duka moro pong' to wachunga chunga kanyo. Ambe meya mano miyo jaduka no bedo gi gimiluongo ni monopoly. Tiende no feel ni ene kende. Kose feel ni ene kende to koro deal kodi kaka ene kende. Ochalo koro kaka Safaricom. Okay, sawa. Se fwenyo ni animantie, sawa koro to nyaku deal gi. Tibro yiro ka ji miye pesa tok rom gi. Producers mosebedo ni gin stable, mosebedo madongo ok rom gi. To joma gitiyogo marachie mogik gin wasani matindo. Wasani madongo kata gibiro timo ne pipi mondo med lando nying. To in matin miwinjo kiluongo
Omari Nash Production inibiro inichamo pesa ni ba tigolo ne joma dongo, ichamo pesa ni tigolo ne joma dongo. Ang'o ma moni tiyo gi? And kawuono ibro chamo upcoming ni, kinyi chamo upcoming cha, ruchi chamo upcoming machielo, ruchi cha. To kiwuoyo gi upcoming, tene ma ka ng'ano cha gocho ni to duoko ni ng'ane gola kari. Akili kichwani. Upcoming artist, akili kichwani. Cut your coat according to your size. Kineno ka ng'ano ko value ye studio. And then jomoko bo fuo obiro Nairobi ka ochame, ng'ano chako keno odhi kia kanyo, chako odhi kode chak chame, ochak pod oluwa. An koro shida ok nie producer, shida ni kuomi. The other time nawacho ni wuod Phoebe oringo med chamo ji kabisa, because niyudo ka wasani mang'eny wuok ni wuod Phoebe chamo pesa gi, thum gi ok. Then there is an artist makoro dhi jipendekeza kwa wuod Phoebe ni an ng'ane ketho nyingi but ing'eni in emigolo na thum, embe chaki chamo, kose cham kore ka embu chak wuok, another artist chak dhe. And that is telling me ni education sometimes ober. Talent en mana 15, and ibro yudo ka wasani wa mang'eny wagoye gi 15%. Akili onge. Talent en 15%. It means ni mudong moko en somo, moko en bedo gi passion, moko en persistent, moko en PR, I mean public relation, and all those factors, research being one of them. And kumenyalo time research maber apart e piny luo kaendi NLTN kuma mondi inyenyo elela wano kete kama kaka en and onge gimwa luoro. Be onge ng'ama wuoyo ni marach, iwache kaka en. So wasani cost of production many pesa ni. Manyang'o? Many pesa ni. Wawiuru ero shortcut. Then sana ok bi chuli kichako. In upcoming artist, gimomiyo pod ibiro chami nikech ifeel ni idwaro shortcut mondo thum chak chuli kogolo kanye. Ng'amo ng'eyi, many giri mitimo mondo support thumi. Ibed gi idwa golo thumbi adi, idwa golo thumbi adek, tim giri. Kigedo gedi, ijam jengo jedi nyaka that time mathum nyalo chung kende. Ok ni ukwecho live isolo ni pesa, kose solo ni pesa 30k kata 20, imanyo kuma promotion nitie to pesa no dhi kono te. Chaki duogo kendo, producer ni chama, chaki duogo isa Omari, golna video, ana lui, ana tibore nade, ke ubari kiri Omari bok dwa supporta. Ifuo Omari no ng'amono support. Producer miwacho ni ok support ino, en ng'amono support. Jok miwacho ni ok dwa support go, in ni support gi kanye. Waweuru kao lawama mag pachwa mathindo tuwa keto kuom ji. Halo, we kao lawama mari mar pachi morem mondi ket no nene kuom ji. Your failure ilwaro kuom producer. Gima ne in gi option mar manya pesa mok mar promotion, te manyo ng'at moro ma average maber. Unu manyo jomosedhi, ufeel ni golo e studio mawinjore go dhi goli. Be ing'e ni nitiere jok mosegolo thum Kabarikiwa studio to nyaka kawuono wakiagi. Be ing'e ni nitie jok mosegolo thum ka Kido Jaugana, nyaka kawuono wakiagi. Be ing'eyo ni nitiere jok mosegolo thum ka Jeff Nyatanga, to wakiagi. Wiki kwil ni nitie jok mosegolo thum ka Vicky Wudolari, jikiagi, nyaka ka Sauti Rumba. What do I say? One, you must put God first, because ene mono chano ngimani. Sometimes
anyalo struggle gi LTN seriously, and God didn't plan it that way. Mano pacha kaka dhano, pacha gombo bedo CEO mar LTN. Chunya gombo ni LTN obed kambi manyalo ndiko ji, and it's not God's plan. Pray for God to direct you in the correct direction. So sometimes you are struggling with music and it was never meant for you. I'm not sikwa ubaya. Inano. So bedegi ngamalemo iket akwayo ni mbele mondo ka Jehova loso kari. Ang'o momiyo jok moko ya ng'eyi tiyudo mana ka succeed. Jomoko biro kata mana e TikTok, yo wadwa no solne ti solo negi to gidhi gigolo thum to bedo successful. Ap ng'acha ok happy. So kawa step by step. We chako ni an adonje thum adwa dhi ka Kido. An adwa dhi ka Viki Burulari. An adwa dhi ka Sauti Rumba. Ni in jok mawinjore go eme dwa ne chak go. Sometimes bede standard ni TB michopi. Kuonde merenge mosewinjore go ok gol ji dichiel. Nitie nyaka jok mosetimnegi interview nyaka LTN kumowuoyene molewo gi 70 views kata ji 100 monokoneno. For your information. And their video may be having over 3 years duration. Pray. Gik mwatimoge gin juogi, gin were, gin hawi. Juoki nyalo dhi donjore gi mag jomoko. Magi area era, magi supporti. Juoki nyalo tamre. Ma ini bala ma inji like ngata maneni rachne gimise koso ne tonge. In gi juogi mar balo. Yeah. Joma ber kodi balo. Miber godo balo kodi. Yeah. Ng'ama nigi spirit aila no endo. Ng'ama chalo kaka an. An gi spirit mar balo. Yeah. I have that spirit. Iluongo ni rebellious spirit. Yeah. Jok machunyo ero balo. To joma ohera balo go. So imbe samori chal kamano to kori chaki complain ni jok support. Iwinjo. Aya jok manigi chuny machalo kamano kori isupportri kendi tidhi. Koro jok aneni kidhiga. In kigolo thum igolo kendi because ng'ami balo gore kaka dhi konyi golo thum. In igolo to in koro nyaka ibed gi steering force behind you to push you. Tiende ni koro nyaka ibed ng'ama tiyo matek mayudo gigeni. An kamane kaka tiyo. Wawinjore gi osiepene moko ni wadwa nyiewo microphone, wapanga achiel ariyo adek okere anyiewo. Kota medo kamera maduong' wachokore gi osiepre wanyiewo kamera kia nang'o otamre anyiewo. Adwa da med lens moro nikech wamedo otamre anyiewo. Koto wanyiewo wireless microphone. Adwa nanyiewo wireless microphone makadhe kumoro kata mane live tanyalo stream. Mano to wanyiewo anyiewo. Nyaka sani poka blame go osiepena ni noniga bedi gi kamera koro osiepena nowuonda. An go ma duong kamera maduong' manoma. And it is onyalo kata mana shoot kid like it's a nice camera. It's a very nice one. Kidhi kuma mach onge ni mach dwe chandi kia ng'ama loko. Uting'o cards monyalo alternate. Cards ariyo tiende na nyalo stream 2 days. Bwana duong bwana. So imbe nyaka kuri chal kamano. Nyaka ibed ni in gi puothi moro ipuro matek imanyo pesa production. Idhi timo production. Iwuoyo gi producer. Ibook na wen. Adwa na book wen. Tabiro to thumba wuok karang'o. Mano nikech in gi pesa ni.
Gimomiyo ok inyal penjo ni ayudo thum karang'o, nikech ibelieve gige promotion. To ng'acha be ok ni timo ni promotion. Guok dwa quick money. Chiege oneno kata mesni moko maber, gidwa nyiewo. Pesa go ka gigoyo te, roughly gik ma gidwaro go endo dwaro around 80,000. Ing'e kuma 80,000 wuoke upcoming mofuwo. Chiege onyuol, idwaro gige nyathi achiel 2 3. Gigo kogo te odwaro around roughly 60,000. 60,000 wuok kanye upcoming mofuwo. Producer dwa loko ot, nitie ot moro moyudo maber, to mondo mi uting' gigene gikia nang'o gigni 1 2 3, gigo dwaro around 80,000. 80,000 no odhi yude kanye upcoming mofuwo. Otiyo gi pesa raha, otiyo gi pesa, producer otiyo gi pesa raha, and realize ka month rumo ni idwa rent to embe en gi bills gi 1 2 3 monego ochul. Kogo kwande, jatelo dwaro mana pesa mathin sana, 60,000, mondo mi otiekre gi gigo, otiekre gi bills. Oyudo kanye pesa no biro mayot. Tinde iloso poster nyaka gi AI. Donje AI tikono AI ni design a poster of Marina's production. Iket kanyo mana wuogi AI. Ingene wifi to dong nase chulo. Koro adwa yudo 60,000. Kama kaka producer yudo 60,000. Babe gigo dwaro pesa de, gigo dwaro around 60. Sawa, toka usimu. To donje AI. Producers ngodi makata ng'adwa loso ne poster, oko nya chulo kata ja poster producer. To donjo to ndiko ne AI ni los poster mawacho ni gine chakore kiny, to en mana for 1 week. Mano idwa yoro upcoming mapache thin. En mana for 1 week. Maka 1 week ko yudo tipo yudo ko bedo extended matin bana mana pesa maduong 60 to gikawoga 1 week okra 1 week chagore kawuono. Iwacho ni quick session, mano ma quick kare quick onge, idwa ma pesa iko ni nyaka ni igeni iko ni book in prior, tiende ni pesa nini dwa no tel. TKT status temi usipe na 1 2 3 poste to upcoming ochako mana chako ba ina dieri ng'e sani mbui riambo man akete namba mali namba ni upcoming oro. And that's how our upcomings are continue being upcoming, and most of them have gone home when they are still upcoming. And jok makono gi diri bok gidwa ng'ama ologi bara yini ni talented in the far kitiyo koda 1 year yini wuok ro upcoming buro pesa oyudo to buro wewe mera ng'eni ng'ami neno koro ni idhi tiende ni koro semekit makoro neno no nena upcoming. Koro imbende bedo ni upcoming no beda upcoming to ti matek towards bedo msani maduong', following correct way, correct channels, ok channels moko moluwogi. Mano ne awuoyo mane cost of production. Adhi e part 2, thumbe molil gi kopo thumbe machon. E part 2, kopo thumbe molil, no, kopo thumbe machon to gi ndiko thumbe molil. Mano part 2 awuoyo ni e part 2 no.
Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.